gwenge mapacho kae ndie Migao mar somo okoni chenro go dhi nyime yo makare ka bende lero chiu mar yango ni KCSE biro dhi nyime kata chieng wuok tich ma jopiny biro bedo gi yueyo mar jiwo pith mar yien. Jafumbo maro Andrew Ondego nigi ler mar wachno. Penjno mar KCSE ne odonjo odiechienge mar ariyo. Apisas mag sirikal ne otelo ne yepo mar kontena mag penje gwenge ma opogore opogore. Jagoro mongirore Migao mar somo Belio Kipsang ne ochopo Kibra Nairobi rango kaka penjni ne ochakore. Kako machielo jatend Migao mar riwruoge Saga Simon Chelugui ne olimo Kapsoya e kaunti ma Uasin Gishu kama uchiwe siem ne achudhe manigi paro mar kwalo penj. Vizuri sana tuanze kulea watoto wetu na tuwafunze tabia nzuri kwamba mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii huyo ndio atatunukiwa, atapata riziki yake kupitia jasho, kupitia kufanya kazi kwa haki. Hiyo ndio maana sisi zote tumeamka leo asubuhi, kwa sababu tunataka kuwaeleza watoto wetu kwamba you cannot succeed if you go through shortcuts and also cheating and stealing. That culture must be discouraged right from our examination centers. With the Ministry of Education, working together with Interior, are pursuing an ICT, are pursuing those who might have, unfortunately, come across examination material, distributing them through various hubs. And I want to assure you that as a government, we are committed to ensure we deliver credible results. Siema kamano. Bende maugol gi komisona Manyamira Onesmus Chatha manerango kaka penj timore kono. Kuwa na ushirikiano na tupatie watoto wetu nafasi, naomba wananchi na washikadau wote nafasi ya kufanya mtihani. Hatutarajii kukuwa na visa vya udanganyifu, na ule atajaribu atakabiliana na mkono mkali sana wa sheria na wa serikali. We are ready with this team kuhakikisha kwamba timu ya county ina support the sub-county teams to ensure that the exam is done in a very smooth and a transparent manner. So we don't anticipate any problem and we are ready for any challenges. Magi timore kinde ma Migao mar somo e pacho kao yango ni chenro mar penjo klas 12 biro dhi nyime tarik 13 chieng wuok tich, kata bedo ni jatend Migao mar arita Kithure Kindiki ne oyango odiechiengno kaka odiechieng yueyo mar pidho yien pacho ka. Jatend Migao mar somo Ezekiel Mushogu ojiwo apisas mag penj gi jopuonjre mondo ne ni obiro chopo e kuondegi mag timo penj maonge leo. Andrew Ondego, Ramogi TV. Duol mochung' ne choko usuru KRA oramo ni chik manyien mar juogo